Nitiere wach mar ndiyo sendiko oganda to nitiere grup moro kae mar jopuonjre e bare ma Moi gin jopuonjre 10 madiere gin bende gisetieko gin jogo mathiedho lak dentists. Koro giwacho ni ok or nywandgi e tieng' manokawne. Ere geno monjo bende gibedo go bende nitiere chenro mar chako kawo kendo jogo ma bende odong' nikech nyaka sani nitiere interns modhuro ma bende sani koro ng'iyo jowetegi to gipenjre ni to gin to kargi biro biro karang'o. Yini gero to nitiere kuom wach mar internship ni mar shida mosebedo go king'iyo mokwongo en ni universities ma tiego dakteche bedo ka gitimo gini ka yoro ohala. Bedo ka dakteche KPDC omiyogi time mar bedo gi tiego dakteche 100 to giketo dakteche 200. Koro mano mana achiel mantiere. Machako luwe en graduation time en avazad. Ka Moi dakteche tieko higni 8 kata higni 9. Kama chielo tieko higni 5. Kama tieko higni 8. Koro gimono wacho ni nikech sani ka ng'eyo ni posting manyien botimore higa manyien dwe mar 7 mar budget timore omenda manyien to wuoyo gi sirikal ma Ministry of Health kawuono mondo ng'i wach mar dentist gi 15 to gi pharmacist ma dhi 130 mondo gisetieko mondo gidhi posted gidhi kod maka koro sirikal manyo supplementary budget higa manyien to dhi negi. Koro no wa discuss gokinyi tapani nyadhi maber kuomgi ma ginya bedo posted kapok ochopo 15 dwe mar 7 kae. Ere chenro mutiyo kata criteria manutiyo go yiero ni ng'ama ndiko to ng'ama dong' to ng'ama dhi rito. Ing'eni ukepo nang'o? Eyo mar kepo no wang'eyo ang'eya. In fact, ni list ma union no prepare.